Mana kamano nyakura mgajua ng'odhi nyime gi twak achiel marwa kaendi kod jalar Compton piny Kenya Owalo the 6th jatend piny mar auchiel kaka aneno ka oluongore kanya kod mgajua kowacho ni en gi nyalo kod geno mar kawo tend piny Kenya ka. Mheshimiwa ni idhi nyime kod temo lero ni neno ni nyalo time piny Luo. Ahero irrigation scheme ka. Ahero irrigation scheme nyaka wa make sure ni irrigation scheme ma ahero ni bende operate kaka dwarre. Yes. Mokwongo wamiyo gi early maturing variety seeds. Then nyaka wabed gi rice processing plant maduong'. Mondo konyango okon joniang. Ok wadwa ni wabe okon jo mchele. Ok wadwa ni mchele wuok India gi Pakistan. To wan gi capacity through wakue mwanyalo grow enough rice must have the market, the Kenyan market. Kendo wan gi mchele kendo mwea. Ereti ende mondo mchele wa India to gi Pakistan nie michamo nie miuse supermarket ka. Mano dwa sort out. Korka lupo. Serikal mara aburo hakikisha ni wan gi fish processing plants e dho wath ka dho wath. Okay. Obed Miur Bay, Migori, Kindu Bay ka, Homa Bay, Usenge, Wichlum, Luanda Kotieno, Asembo Bay, Nyakabusia kucha. Okay. Dowath ka dowath wabet gi fish processing plant maduong ma karech wuok enam to donje baraf. Ko wuok kanyo to donje airport ma Kisumu ma se upgrade chakoro. To dhi kanye odhi loka direct. Nisani yeni yudo ni rech wuok igode donam kuthurwa kucha titero nyaka Thika nie kuma nitie factory mabedo processed. Mano nyaka watimango nyaka wa sort out. Then bang mano to waneno kaka mine timo ohala. Pesa bete lwet mine. Mondo mine otimo ohala. Waneno kaka kijende nyalo yao ohala mathindo. Somo nyaka university ber to nitiere technical courses bende machalo kaka plumbing, electrical gini ma kijende osetimo thurwa ku mang'eny kata wanyalo konyo gi mondo gitim to wamiyo gi pesa to giyawo go workshops gin giwegi. Mae ka pesa biro luore thurwa ka. Kwasetimo mano to wahakikisha ni pi nitie mie. Sitima nitiere emie to nderni olosi. Jaluo ng'ama riek makimiyo gigi onge gimokwayi kendo. Erokamano ahinya. Dibeni ma idwa donjo gore pao laro Compton piny Kenya mondo imany godo kingship mar piny Luo. Kingship no to yango ana onge ok understand gima kingship en nikech ana national leader. And an gi national brand. And winjo ka nyocha na wacho ni siasa mofuo mar ni anadwa bedo kingpin. Mano siasa mofuo ma kubitero waka mora. Kagni onego kwa bet gi kingpin wa onego bed koruso indam. Kwa bet gi kingpin wa onego bed Kisumu airport mobedo upgraded. Kwa bet gi kingpin wa onego bed Lake Region Ring Road ma wachocha. Kingpin wa onego bedi fish processing plants miwinja wachogi. Abata Migori, Hides and Skins Factory. Magi en dongruok makonya ngoa makonyo jopiny to in koro ni wuok ni in kingpin to ingiri kendi wuon to chandruok mar jopiny kucha to kitima ngoa. Mano siasa mofuo ma ok bitero waka mora. Onego wa change paradigm. Mondo koro wangi mahitaji mar mwananchi ma kawaida. Chandruok mage ma jopiny ngoa ma jopiny nigo. Ka jopiny ema nyalo bedo kingpin nikech pesa ni ofukgi, so be it. Erokamano ahinya. Endun bura mane medwa chano tiyogo? Abiro unveil party next month. Party madhi chung godo. Tarik adi? Nitie tarik okabi chiwo tarik sa nikech nitie